En kuon, madiere no en kuon. Ma en Kuon bel kuon. gi muogo. Ero. Kuon bel gi muogo. Aeto moro ni en aloth. Ma en alodh chak. Oted gi chak mopuo. Chak mopuong'. Eh. Aneno kata kuma Aeto moro ni Mano to en Rech. rech. En rech ang'o ni? Mano en rech mar ngege. Mangege. Aeto maka to gin. Ma. Mano bende aloth. Mano to en aloth mar apoth moted kod onyulo. En aloth ang'o? En aloth mar onyulo. Mar onyulo. Eh. En aloth bo moted gi onyulo. Moted kod onyulo. Apothu, eh iloso nang'o? Apothno, akwongo atuono tudho. Tudho mituono. Nitie tudho moko be da ome anyisi kaka ituono. Eh, thudho ni en ang'o no? Tudho ni en bur mar oganda. To bur mar oganda kosewang'e, tikete ei gimoro kaka motuch, bakul moro motuch. Koro ikete, iketo san kata tawo, chon ne waketo tawo. Totoni, otoni, otoni, otoni. Aeto wakawo to watoni e sufuria. Wakawo pi wakete, walunge, olokre majan. Bas koro kata ok wachiele, tinyalo chame. Ka mo nitie, to wanyalo chiele. To aloth moro moro cha to ted nang'o? Machande en muto? Eh, macha, ah, en osuga. Ah, en osuga? Eh, osuga no, ing'wede, kiseng'wede, en ok oketie tudho. Iboke aboka, kosechiek, bukechne cha orumo, tigole tibiye matin, kae ole e chak, to ok ichame chieng'ono. Ichame kinyne kata orucha. Onyalo dak kata ndalo adek kiolo ga ola chak chak. To ma wachamo sani, en monindo dichiel. Koro itede nang'o? Itede. Eh, atede bochiek. Aboke ma ok akete e tudho. Aeto agole, to abiyo pige, aketo e kendo, achako akawo chak to aole. Koro kinyne konindo, kaka mano nyathi nyoro, konindo, kendo kiny amede e chak. Koro mondo mi kechne cha kik winjre, koro chamre mamit. Ok chiele. Ok chiele da. Kamano. To nitie osuga tielo adi? Nitie osuga moro makech to kod osuga moro ma... Nitie osuga ma ite dongo, mano osuga mamuol. To nitie osuga ma ite tindo tindo, mano osuga makech kabisa. To mano itedonwa chande en osuga mane? Mano en osuga matindo. Ago erokamano ahinya.